Tigni emesawa mar wechego eko mag ohala. Aten County ma Siaya oriwore kod duola mar Japan International Cooperation Agency JICA mar ting'o malo pith mar avocado. County noero oseyudo kothe 6,000 mag Hass variety mar avocado mabiro ting'o malo pith mar avocado e county noero ma Siaya. Olemo mar avocado ema thoro kelo yuto mang'eny ahinya e sekta mar alode kaachiel kod olembe kata sekta noero mar horticulture e pacho kaendi. Ka nus mar yuto mabende iyudo e sekta noero wuok e uso mar avocado. Kaluwore kod jalup gavana e county ma Siaya James Okumbe, riwruok kata tudruok makamano biro tego pith mar avocado kendo biro yaro chiro mar avocado e pacho kaendi kaachiel kod e pinje maoko. Bende owacho ni kaka county gibiro siro wach mar puonjo jodak e county noero ber mar pidho avocado. Komedo ni gi yore mabeyo kendo makare mag pur, jopur nigi nyalo mar yudo omenda ma ok tin ne shillings 300,000 e odira ka odira e pith noero mar avocado.